ofuku no bro dino ni. Ingeno kango wuoyo mang'eny sana. Ne luore gi mo madho sama biro ka. But ng'e gima nyisi ni bati nitie criteria monego bed ni wawacho. Ng'ama nong'eyo ni Ruto nyalo bedo kingpin mar jo Rift Valley. Onge. Nitie Gideon Moi, nitie joma. Ing'e ni ng'am telo walk from nowhere. Rigiji man sani koro deputy president. Onge ng'ama nong'eyo no dhi bedo president. King'iyo Uhuru Kenyatta no wuok. No bedo endos gi Moi lakini no luare. Ng'eyo gima timore gi telo okango gino kete pach gi ni telo en ng'ama imiyo ji. Ok mi ng'ato. Criteria moso wacho ni ng'ani ben ng'ama oluor manyalo riwo oganda. Mano namba 1. Ng'ani ben ng'ato manyalo bedo leader. Manyalo bedo king'iyo jomina no owacho gi joma poko kata governor osetamo mogore piny onge powers magin go. Koro ing'eyo ben ng'ani nyalo mobilize pesa mabed president. Kasi ng'eni gima osetamo ji ni siasa ma Kenya. Ere kaka wanyalo yude? Wasemanye for 50 years. Wasebedo position 50 years. Ng'at mane man gi wich marach maber manyalo yudo telo e Kenya masana. Miwa ini panian nga. Ok anyalo wacho. Ikeji hata ng'eyo. Koro wanyisi. En wacho rani. Ing'eyo kanye. Okiwanyisi. Ini miya example ma ji ang'wen. Dako wacho ni ya. Ka en pache to wacho ni ng'ane. Ok wado